En otieno makare janeno mar Lolwe Tv kawuono tich adek akaw thuolo nyeri mar rwaki kendo e chenro mar Duond mine kama kelo ni chenro nyeri kaka pile nyinga Joyce Oduor. E studio mar otieno makawuono wan kod Mikai Olivia Kothodero mabende en principal noero mar school mar Commonwealth College and Medical Commonwealth College of Medical and Related Studies. Kabende otieno makawuono wadwa twak e weche go mopogore mabende gichiwo e school noero kaachiel kod wuoyo e wiye kaka en principal noero mar school makamano. Machiegna hinya e chenro mar Duond mine ang'ena se wacho nyingi lakini inbe pod inyalo medo wacho nyingi kendo inya wacho kaka ipakori kata kaka iluongi. Erokamano. An iluonga ni Olivia Akoth Adero Obara. An principal mar Commonwealth College of Medical and Related Studies. Yes. Be asomo e migawo mar nutrition kendo an master of public health. Amora ahinya bedo kae otieno makawuono. Machiegna hinya chenro mar Duond mine Olivia. Kaki wacho ni in principal mar school noero mar Commonwealth College of Medical and Related Studies. Inyalo nyisowa ni college makamae kata inyalo nyisowa sigana moro matin about college noero, maybe chieng' mano chake gi kama usechopo nyaka gi seche gieki. Commonwealth College of Medical and Related Studies nochakore e higa mar 2016 dwe mar 9 koyawo dhode ne nyithindo. Ne wachako gi nyithindo 10 to wase medore ma sani koro wan gi nyithindo magik 500 to maeri nikech wasebedo ka watiego jopuonjre maber, wasebedo ka jopuonjre ma watiego yudo tije kendo gine magikelo samoro jomoko mamedo puonjore. To kanyalo wacho sigana mar Commonwealth College kaka ne wachako noendo no wa apply Tibeta kaka college mora onego tim. Yes. Kasto kanochopo 2018 to Tibeta no biro ma omiyo wa approval magimiyo wa license. Yes. Koro wasebedo kwa medo courses kaluwore gi kaka demand mar market ma tie Kisumu kae kendo mantie Kenya en. To kaka vision en ni mondo watieg jopuonjre e courses ma nigi market e region waka e Kenya ka e region waka kendo even globally. Koro mane momiyo okwa tieg jopuonjre e course mora to wayiero courses ma jopuonjre nyalo yudogo tich mapiyo. Kasto koro ka wang'iyo sigana kaendi wasebedo ka watimo penj watimo penj mag NEC. Sani endi sidak nochakore higani. Tivet sidak ma en penj mitimo gi sidak gi loso curriculum kendo gi miyo jopuonjre exams. Kasto be watimo exams mar abma watimo sana watimo HIV AIDS management. Koro abma en exam body man tie UK kucho. To wasebedo ka wa graduate jopuonjre mae koro igani dwe mar 7 dhi graduate third graduation. Koro jopuonjre ma opuonjore kodwa osebedo ka yudo tije kuonde mopogore. Koro mane momiyo Commonwealth osebedo ka dhi mbele. Iwacho ni uchiwo courses go mamiyo jopuonjre thuolo mar yudo tich mapiyo kendo kuonde mopogore. Gin courses kaka mage ma Commonwealth College of Medical and Related Studies chiwo ma miyo gipogore gi colleges mamoko? Wan gi courses ma oluongo ni medical kasto gi related. To wabaro school ki departments ang'wen. Wan gi department mar health sciences, department mar nutrition and dietetics, wan gi department mar health records and information technology. Koro e department mar community health wan gi courses mopogore kaka perioperative theatre technology, wan gi course mar health service support, wan gi course mar community health. Koro courses gin gi example mopogore. Kaka community health wan gi level 4, 5 and 6 gibedo gi exams mar sidak. To kendo wan gi health service support level 4, 5 and 6. Health service support gin jok moko mane chon ahinya ne wa train gi mondo gibed nurses gi assist hospital. Kasto koro sani gin gi curriculum margi ma koluongo ni health service support kendo miyo gi exams gi sidak. Kasto wa train
department no wachako wa train environmental science, wa train kendo community health and development, wa train HIV AIDS management, kendo wa train public health department no endo. Koro wan gi department kendo molongo ni health records. Koro health records wa train diploma gi certificate health records and information technology. Kendo wachako wa train information communication technology diploma gi certificate. Kasto wan gi department mar medical engineering. Medical engineering wa train diploma certificate. Kasto wan kod electrical engineering watimo power option amano be wa train certificate. Kasto wan tie gi nutrition and dietetics. Nutrition and dietetics wa train diploma and certificate in nutrition and dietetics. Wa train certificate in food and beverage production. Kasto Oral departments guru. Wacho ni utrain gik mopogore opogore mana kaka iselero no. Ero tiyudo ni kata ka ng'ato dhi puonjre japuonj mondo bed japuonj, for example, obedo ga e class tipuonje kae to kochopo maybe after some years imiye thuolo mondo koro dhi opuonje jopuonjre e class. Commonwealth College of Medical and Related Studies timo training eyo machalo nade. Be nitiere practicals ma umiyo nyithindo go e school kanyo kose upuonjo gi apuonja theory kasto utero gi e ute thieth mopogore opogore kata faculties institutions mopogore opogore? Adwa duoki diriyo. Ni ng'ato train kaso bedo japuonj. An be train kasto bedo nutrition japuonj. Koro kiwango mar puonjo ka nitie 2 stages. Nitie ng'at ma wuok e form of timo tich mar puonj. Koro ko wuok to dhi puonjo high school kata puonjo primary. Lakini e college koro jipuonjo wapuonjo skills. Skills meaning ina wuok to noka train kaka japuonj. Lakini nitie jok moko modani mondo amigi skills mar maybe nutrition, technology, medical engineering. Koro e Kenya kaendi kise train certificate, train diploma, to koro wa secondary to KTTC. Kuma koro ipuonje jopuonj mag skills mag colleges. Oken mar puonjo jopuonj high school kata primary. Koro KTTC miyo gi training mar puonjo skills magin gogo eko. Kasto ni penja ni to wapuonjo nade. Wapuonjo nade no en gima very important. Nikech sani wapuonjo practical based training. Practical based training en ni idhi e class isomo, ong'isi ni gini somo no tema ne tiyo kode. To koweyi kendi tinyalo timo ang'o. To kata exam masani watimo kaka mag SIDAC, wariwo practical to gi theory. To wariwo nang'o. Kaka wacho akawo example mar perioperative theatre technology. School kacha wan gi skills lab. Koro skills lab kanyo emipuonjo gi practical training. Kochopo sa penj to waketo ne gi theory 50%. Practical 50%. Koro practical seche moko watimo kanyo kata wadhi hospital kaka wan gi MOU gi Star Hospital kata samoro watero gi hospitende ma around kaka Jaramogi kaka Kisumu County. Koro kawa dhi kacha to wamiyo gi practical exam. To wawacho ni kata nitie courses kaka mar entrepreneurship, communication skills. Kitimo theory to pod itimo ni oral exams. Koro oral exam ni ema miyo japuonjre opportunity ni kane ok obere ndiko to gimong'e wiye cha nyaka watim ang'o, nyaka wa capture. Mano koro e meaning mar competency based training. Koro e Commonwealth College kama ne kaka opuonjo theory, practical. Kasto be watero students at trips gidhi gineno what we have been teaching them in the class. To Commonwealth College accommodation maru kata accommodation mar nyithindo chalo nade? Gidak e school kanyo kose kila ng'ato wuok kuma nyalo bedo no dak e oko mar school? Nikech one college ogwa ng'is gini nyaka itimango nyaka idage school. Lakini wan gi hostels e school compound manyalo miyo chiwo accommodation ne jok ma onge kama gidake. Sana samoro wayudo nyithindo moa mabor kaka West Pokot, gionge gikia kata Kisumu pok ne ginyono. Koro ka gibiro to gibet e hostel ma wan godo. Kata jok manyaro samoro janyuol neno ni nyarani okadwa ni kod ne ot moro samoro
ok anyal ng'eyo nang'o matimore. We akete skul kata kopo nobet matuo gotieno to nitie ng'at moro manyalo miye huduma. Sani eri nitiere midhusi mar corona kata COVID-19. Eri kaka COVID-19 ose affect puonj maru kata somo Commonwealth College? Higa mokalo 2020 kane olor skunde te to nowa implement online learning. Online learning koro nyithindo ne wawasiliana go internet. To koro this year kane giduogo to ne wa blend training face to face ki online. Koro juzi a few weeks ago the president no announced me schools to close. Yes. But nikech one medical college ne okwa close. But a college kaka wa operate sani wa blend no atimo face to face 50%, online 50%. Kendo nyithindo seng'iyo godo. Koro ka nyithindo te biro to the first thing gibedo go gin ga nyithindo atene gi smartphone. Koro gibedo easy. It's easy to access. Kasto a school one big computer lab they can use. But en gima kano chakore to no tech but sani endi koro oyot noa kendo oyot ne nyithindo. Lakini pod wadhi mbele which according to the directives we were exempt. But what I'm only mondo blend kendo we are there to COVID-19 by keeping distance, keeping class minimum. Kasto nyithindo mabedo compound gibedo joma few. Okang'eyo ni Commonwealth College nigi intakes adi e higa to intakes kata seche ma ji biro grade kaka mane ma ng'ato nyalo bedo godo mondo mi qualify mondo be Commonwealth College? One levels of training college level. Level 4 nitie courses maginya donje gi D-. Level 5 and level 4 and certificate but ilonge ni craft. Level 5 be pod and certificate. Koro level 5 gidonje gi D plan. Kaso level 6 mane diploma. Koro gidonjo gi C-. Kaso nitie courses moko mag board ma nyaka wangi cluster kaka health records, nutrition, public health. Koro gidonjo gi C plan. Lakini pod wang'iyo subjects performance. Gin subjects kaka mage mathoth ne ung'iyo? English, biology, chemistry. Mage ma ung'iyo mainly? English, biology, chemistry, maths. Okay. English or Kiswahili, so the languages. For sciences koro biology, chemistry. Alafu physics. Koro luore ni ten course man. To koro intakes uchalo nade? Yudo gani jomoko nigi January intake kamano kadhi mbele? Koro sani wan gi intake mar May madhi mbele. To higa wan ga gi intakes January, May, September, March. Yes. Magi intakes kende mun godo. Kairo kamano. We wako yoyo matin kaito adhi dogo. Janeno ma Lolwe TV wabiro ka yoyo matin kaito biro duoge telo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond mine ka studio mar otieno makawuono wan kod Mikai Olivia Akoth Adero ma bende en principal mar school noero mar Commonwealth College ka bende watuak ewi courses go eko ka achiel kod gigo eko ma bende ipuonjo e college makamano. Kikidhi mabor. Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Odur. E studio mar otieno makawuono wan kod Mikai Olivia Akoth Adero ma bende en principal mar school noero mar Commonwealth College. Akawa dhi mbele kotwak makamaendi Olivia nyalo nyiso ni e school Commonwealth College seche ma bende jopuonjre osetieko tiegruok margi kata training mari. Ere kuonde kaka mage magidhi attachment to attachment go e konyo gi manyo kose kila japuonjre ka japuonjre manya attachment kien?
Jopuonjore kotieko tiegore to gidhi attachment kaluwore gi requirements mag different exam bodies kata boards. Nyalo bedo 3 months, 6 months. To watero gi attachment. Wan gi partnership gi hospitende ma gin around kaendi to gi NGOs ma wanyalo tere students ka gitieko. Yeah, to upon special request be wanyalo yele student mondo omany attachment kende. Attachment wacho ni around the meaning ni Kisumu kende kose ginyalo dhi nyaka regions mamoko. Ginyalo dhi regions moko. But Kisumu e main. Kasi chalo moko meno. We angisi kuonde ma wasedhi. Nikech wantie Kisumu kane wachakore 2016 to nyithindo mane wachako go ne a Kisumu ahinya. Yes. Koro the first attachment placement on the Kisumu County Hospital. Yeah. Nyithindo wasedhi Jaramogi Odinga Referral Hospital. Wasedhi Chulaimbo, wasedhi Lepo for Oberkamoth. Wasedhi Nambale sub-county in Busia, wasedhi Busia district, Bukoma district. Mano kaluwore gi students negi akunde mchalo kama nikech students wero doko dala gi mondo bi hospital kama chike. To an gi adiera ni in the future wadhi dhi nyaka West Pokot kech sani koro wan gi students ma West Pokot. Sani wan gi students Nakuru. Koro luwore ni to students taste and preference ni kanye. Yeah. But one gi partnership e various hospitals ma students osedhi. Koro every time manyithindo dhi attachment to wamiyo erokamano. Akawa dhi mbele kod twako Livi nyalo nyiso ni kaka in jalno mamiyo manitiere telo. Bende paro ni anyuola kata society osechiwo thuolo makare ne joma mine manitiere telo. Thuolo makare? Yes. Koso machalre? Nyabedo machalre kata makare. Kipimo gi jogo machuo. Anyalo wacho ni constitution wacho ni a third rule. Yes. Mano in language ma watiyo go iluongo ni affirmative action. Mano affirmative action ber. To anyalo wacho ne mine ni opportunities kokete go kama to nego bedni wamayore 50-50. Okonego bedni wano beta ni mondo miwa affirmative action. Koro mine nyaka wuog oko mondo many telo. Telo ok mi ng'ato, telo ikawo. Koro en mana ni anyalo jiwo mine ni watiyo king'iyo mine ma ndalo ik mama wagini to gi ndalo ni mine ma sani are more aggressive, we are go getters, yeah, but pok watimo enough. Koro anyalo medo mine mijing'o ni mondo wamed dhi mbele, wan equal, wanyalo timo better. To kendo sa anyalo wacho ne mine ni kineno ka miyo waduwuok oko to miye support. Nikech iwacho ni wan mine ema wago mine piny. Iwacho ni mwanamke ni adui ya mwanamke. Yes. Koro ka wanyalo recognize ni inyalo tenwa gi mine to wanyalo keto mine e power. Ting'e ni miyo kantie power to ji chiemo te. Ji chiemo te. Kaka in principal mar Commonwealth College, ere kaka inyalo jiwo joma mine mamoko mondo oyud yor yuto, nikech yudo nitiere joma mine moko mobeta piny gi rito mondo mi okelnegi kila kitu. Ere yo minyalo jiwo go joma mine mondo oyud yor yuto makare? Agombo wacho ni an principal yes, lakini oko gima atemo ngiso mine every group mar mine ma aromo godo. Mine onego chung kendgi. Mine onego owe bedo dependence. Sani wasechopo kiwango ma nyaka ot ji support one another. To kendo neno ni tuoche kaka malnutrition. Ni ndo luto longo nango. Ledo koso. Yeah, tuoche kaka malnutrition bedo nikech wan joma mine warito ni ang' wuoro kelo sadi. Wuoro no dhi oko duogo saa 4 nyathi onindo moko timang'o moko chiemo. Koro kane an miyo to ne an gi pesa na nyathi na ok nindo moko timang'o chiemo. Mine onego owuog oko mondo
gigen gimiluongo ni financial independence. To ma ok bed nikech nadhi sikul kende. Ma bedo ne miyo ma en welcome trade. Sani waluongo ni entrepreneurship. E gweng' kacha nitie trade mopogore pogore ma mine nyalo timo. Sani nitie catering, itim ne ng'ato catering, otim ne mi pesa. Nitie domestic work, nitie landscaping, magi tich ma mine nyalo timo. Nitie ohala mane chiro. Kik wabeda ni an koro anawuok e odata dhi adoyo matin tatimang'o abet. Mine sani wuok oko, kati bed miyo matin, kati bed miyo maduong'. To wabedo gi what is called financial empowerment. Koro miyo ok wayuag tok chwo ahinya nikech e mier mang'eny, e udi mang'eny osepodho nikech mine osiko mane jaoda ok tim kama, jaoda ok tim kama, jaoda ok tim kama. To daki pese bedo chieng' mondo bedo to an asetimo ang'o. Koro e yorni nitie many assistance mag financial institutions ma nyalo miyo mine mkopo ma ginyalo chako go ang'o ohala. Koro kitimo ohala ni maber tiyudo ka imedo dhi mbele. Koro kaka Kenya Women sani opong' e gweng'. To government oseketo kama mine nyalo yude loan, Women Finance Trust. Inyalo dhi kawo loan kaka miyo, itiyo go matek, iduoko, nyithindi chiemo, nyithindi dhi school, ok iyuagi. To ka jaodi boneno kitiyo matek kamano, en be nyako neni mino dani osetiyo matek, ambe watim kama mondo watim pesa waoro. To ka in miyo ma ibeta temiwinjo ni chwore no dhi tero, odhi timo ang'o, odhi koro inena gi problems mag dichuo pile. Kasto ka onge gimi itimo, ting'e ni in idle. Pachi osiko mana ni adhi e puodho duogo. Jaodani ni kanyi. To kidhi timo gigi, koro in busy makata gigo kitimo okipar. Koro mine nyaka chung'. Erokamano kaka iwacho ni in jalno mamiyo manitiere telo, iwacho ni joma mine kik beda. To ere kaka joma mine onego bed ni balance, kata obed ni kobedo ng'ama miyo onego bed ni take care of family mare. Ere kaka onego bed no balance between family gi tich, kata obed no ndike, koro kaka in principle. Ere kaka balance between tich gi familia mari? Nyaka in tek to tek. Otek nikech in miyo, in gi nyithindo, nyaka ging'e min gi. Yes. In gi jaodi nyaka ng'e ni an gi dhako. School kucho be, e tich, be nyaka idhi ma i-perform duties gi ma are equal to kaka dine dichuo moro otimo. Koro otek, lakini you strike a balance ni ibedo energetic, kasto ibedo gi osiepe ma ikan nyalo run to. Kaka anyalo mi example, kane pod ane e kada mapiny, ne jotich chanda. Samoro ichiewo gokinyi, in gi nyathi, jatich yudo koseng'o, osedar. Koro okang' na wach ni okadhi tich. Amanyo mano osiepna mara penjo takel nyathi odi kawuono. Koro mane maluongo ni support system. Koro ing'iyo ni in kik ing'iye ni disadvantage ni koro kanya timo kama. Ing'e ni the problem ni my donor ni koro kik itim kama nikech kama chako gocho ni an koro kabi tich nikech nyathi na bla bla. Koro jotich wacho ni ere kaka wa mi ng'ani machalo kama promotion ten onge gapi pile. Koro support system nacha jotich ok bi nyaka ni jatija no temango no nikech nase ayudo kama temango atere nyathi. Iwinjo. Koro joma mine nyaka wabed gi osiepe manyalo miyowa kony. To kama idhi ticha be nyaka ibed gi jok man close to you. Ma samoro ki break tinyalo open up. To gima kini kiki give up. Never give up. Mano e moto. Inyalo nyiso ni gin challenges kaka mage ma ithoro kale yori mar tich. To ere kaka itatua kata idil gi challenges makamago? Challenges e yo mar tich to chala kaka challenges moko. Apart from the fact manang'isi no nikech family gi tich samoro miyo tiji dok chien. Koro iyudo ways ma inyalo cover go up. Otherwise normal duties to gina normal duties. Samoro inyalo romo gi chuo moko believe ni onigi yud power kanyo. Mano is the greatest challenge. As women we are challenged at work. Nikech there are people who believe ni kae dhako konengo timango konego bedi. Koro you fight. You fight.
Akawadhi ka watieko inyalo nyisowa ka bende ne jalno kata ne ng'ata maneni sani nyalo gombo biro Commonwealth College. Ere yo ma onyalo yudoru kanye, contacts, ka bende un gi branch moramora e Kisumu ka indi kata kumoramora e Kenya. Koro sani endi Commonwealth College of Medical and Health Studies nitie Kisumu. Wan gi plans mag branching to Nairobi, but pokwa branch yet. Wan gi office road. To kidwa biro Commonwealth to biro Kisumu, kasti biro Milimani. One Milimani along Aga Khan Road. One opposite Central Primary, kata next to Royal City Hotel. Yeah, kidwaro bochonwa to number 1 0708 684813 0708 684813. Sani endi ng'ato nyalo apply kata through website. Koro website maro en www.ccmrs.ac.ke. Erokamano. Ajaneno ma Lolwe TV gi kanyo machopo godo e giko mar chenro mar duond mine ma bende ne waikoni Lolwe TV otieno ma kawuono, ka bende ne wan kod Mikayi Olivia Akoth Adero ma bende en principal mar Commonwealth College ma bende yudore e boma nieri ma Kisumu. Mana kaka isewinjo olero na kanyo yore go eko makare ma bende ng'ato nyalo tiyo godo e seche ma bende dariwori kod college ma kamano, ka bende ojiwo joma mine mondo mi obed motegno e tije go eko ma bende gintiere godo mag telo mondo mi gitel e yo makare. Nyaka kendo waromo odiochieng' machielo, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Erokamano.